Terio mos matin. Kamano. Omullo igamar lo fario kod pedogareyo. Achiel kuom siro mar campaign ma jatend piny Kenya masani ne en mar mbeko ngima ne japiny. Ma chal ka gima opogore kod gima ilieko kod document mar Professor Njuguna Ndung'u miluongo ni finance bill ni. Kato bedo ni jopiny dhi mi thuolo ma juma achiel mar golo pachgi. Ber moro nitiere iye. Ber ni iye nikech kana jopiny oyiero sirikandni. Sirikal en sirikal miluongo ni propua, yani en sirikal mane siro bottom up, joma ne piny. Ing'ene kata ushuru mineno koro bedo proposed finance bill ma koro 2023-2024 ni okomul joma ne piny. Ing'ene taxes kane timo kata mana chon. Nwa tax joma timo biashara ma piny, nwa tax joma uso chapat joma piny, lakini we wanna will gi joma iluongo ni middle class, joma tiyo ka kata joma nigi pesa, the wealthy. Koro no kwa golo ushuru kuom joma nigi pesa. Koro gimineno ywak nitie nikech sani kane berni kane Ruto osekawo government to nuo winjore mokwongo ni ji te nyaka chul ushuru. Mano to ji no winjore nyaka joma ncha epo te. Nyaka joma ncha koro fund okango gini kadhi street cha oyie chul ushuru. Mano obedo kanyo. Mane mineno KRA nyo osolo ushuru maduong', no choko ushuru maduong' ginene dwe mokalo ni. Ushuru almost 95% ma target margi mano omegicha. King'iyo 2013 kane Kibaki nenie obedo president. Kibaki nogolo taxes kuom 320 billion motere 1.2 trillion. No choko taxes iluongo ni 600% kaluwore gi kaka pesa ne ringo economy. Kano Uhuru Kenyatta biro government negi kete 2.3 trillion. Manyiso ni negi collect almost 100% kende. Yano kitere mbele. Koro kane Ruto kawo telo to ng'iyo weche kaka iluongo ni gitemo ng'iyo kuonde ma ginyagolo ushuru. Donge sirkal mokalo cha ne gintie gi Uhuru Kenyatta. Ne gin gi Uhuru Kenyatta lakini ndo nanyisi ni ing'ene en jalwedo lakini ing'ene kaka president en mong'e kaka otimo. Ing'ene priority mar government mokalo cha. Nopogore gi priority. Koro wachenjo gimiluongo ni strategy. To king'iyo finance bill ma 2022 mano bedo signed gi Uhuru Kenyatta. Iyudo ni gichenjo tax system. Mane mineno sani wanonge ushuru mwasekelo. Proposal ma Ruto kelo en proposal maber. Nikech mokwongo taxation mar Kenya ka obedo anchored under Article 209. Manyiso ni oyiene national government mamalo cha mar impose taxes. Yani onyalo kelo taxes, income tax, customs, digital income tax, digital chato no segolo mano 1.5% cha podentie no any proposal lakini dwe mara dek Ruto no wuoyo mowacho no golo 1.5% mane bedo taxes e digital space. Koro kendo parliament nyalo ng'iyo kaka taxes ringo. Koro miyo kwanya wuondo jopiny gimi wang'eyo ni sani Kenya kwanza pok omedo tax nyaka gini dhie parliament. Mano kete finance bill to samo weyo gi time miluongo ni public participation ni wambe kono ka neno ka jomoko ywak oko kachicha ni imedo wa tax. Ing'eni ka ng'ato tiyo principle of taxation wacho ni ya ok inyal tax ng'ato ko onge income, ko onge kako nyalo chulo tax. Koro principle ma taxation wacho ni joma nigi pesa mang'eny, wacho ni joma ichulo sara mar nus million kade mbele nitie kaka gibedo tax. Mano ng'eyo ni gin joma nitie kata mana Ruto himself gibedo tax. Aya wacho ni NHIF wacho ni mondo wakel gimiluongo ni universal health care mondo wakony jopiny kae. Waketo ni nitie ng'ato ichulo sara mar 1 million to en odwa chulo 500 moro mar NHIF kaka ng'at moma uso alot be chulo 500 cha. Koro kichamo pesa mang'eny to ing'adi kaluwore gi pesa michamo no. Mondo imbe pesa miyudo ni okony ng'ama nigi piny cha wadwa duoko negi piny mondo gimbe gichul 300 kende. 300 mar pesa mondo giyud kaka ginyalo yudo thieth. Waduogo NHIF nikech jogi ywak. NHIF kancha ji dhi retirement. In mano NSSF kanyi dhi retirement in ning'adi 200 to employer mari be medo ni 200. Iyudo ka ng'ato ose wuok e tich to ng'ato chandore dala kucho okichal kata ng'ama nche tiyo ne sirkal. Koro Ruto temo miyi mana plan nikech niwayudo ni uchamo pesa to onge gimoto imiyi plan ni koro wadwa ni save pesa mang'eny ma kupo ni retire. In fact Ruto temo konyo jogi okane ywak moro ma jogi nigo okane kwa bire housing finance makore wacho ni 3% mibro ng'ado ng'ata matiyo ji osebedo matiyo an gi joma ng'eyo mosetiyo government 30 years kowuok onge kata plot onge kata ot. Ing'eyo plan ma government timo nini sami ng'adi pesa ot cha pesa ot ni dhi finance
kaka inyalo gere housing plan mancho watimo cha. Namba 2, obro mi opportunity mar kawo loan mondo imbi bed gi odi, imbe chieng' moro kiwuok e government iwacho ni ambe an gi ot minyalo luongo ni mara e Nairobi ka, kata bed Nakuru, kata bed Mombasa. Koro an joma ywak gi ok ane ywak nikech onge osuru momoinyo jopiny, joma nigi piny kabisa, lakini gi joma tiyo, ng'ama nigi osache en gi kaka onego bed noyudo ing'ade pesa maromre go osache. Erokamano. Omullo, ing'eni kare NHIF kanyo to lure gi osach ng'ato.